Mar ariyo, kanyi neno gik manyo timo ni giwuok e Paris Agreement mar climate change giwuok e WHO funding ok giwuok ne ok gidwa gigi. Trump neno ni Amerika nodhi obete mesa to bete winjruok makete e level achiel gi pinje mang'eny. Trump dwaro ni Amerika en superpower neno nyaka imiye leverage mikoni un e weg wach ugo chongu piny tukone ni koro wakwau ni mondo utimnwa kama nikech samitimo kamano to biro gi power mathoth mokone ni bas ka mondo atimni kama tanta dwaro 1 2 3 nikech adiera makende USA is one of the major financial mag WHO. Gine magitero pesa mang'eny kuro. To kuma gitero pesa mang'eny ni owacho ni ng'ato ka China manigi dhano billion turi to golo mna pesa mathin. Ang'omio iwene China nafas to ni kendo wacho ni tuoche mang'eny mawuok to gima biro wuok China. To ni jo America ma pod timo ang'owa ema pod chulo gi siro WHO. Koro gima odwaro en odwaro ni ji odoge negotiating table. Policies negite ok notimo gi nikech ni sijini koro dwa gol odwaro ni koro dhire to chako sae to kono ni monda miuma monda bedeka adwa ni abende utimo ang'owa adwa na bede gi teko mar yiero nikech gik mobro dwaro ko ni ng'ama telo ne chenro ni nyaka bed ja Amerika. Samigo ombulu Amerika ok nyal bedo ni nigi kura marom gi Kenya maonge gima golo. Odwaro ni Amerika obed superpower mane en. Ndacho nyaka winj kendo nyaka ne. Nyaka winj kendo nyaka ne kendo nyaka duogi. Mane gima Trump dwaro. Gik moko mineno mang'eny no gologi. Magi gina optics. Ena gima timo ang'o ibuogo goji to jikoni ingeni jodak ka Fred bro wacho ni samore ot kibet tigolo duondi to kisegolo duondi to korangi biro ni to wuon ng'ane to edwa chama ng'uka wuon wated ni tong ineno budha kama ineno kuma intieno neno ito dongo pira kose remote analysis body nitio kinana analysis e kang ni duogi ineno nikech koro ine level moro mamalo mane gima Trump dwaro nikech no wacho ni ji ka Biden, ji ka Obama gere, ji ka Clinton no weekend America. Nikech gidhi e gigi to gin diplomats. Gin jo wach. Ji bet piny to gombaka to ji winjore. Trump wacho na America is a superpower. Onge gimi winjore ne gi jogi. Ikone gin adwa no tim kama. Titimo. Nikech mwandu gin godo. Teko mna mar lweny ni bende gin godo. So ang'o mikete no dwa gombaka gi piny moro ka Iran ni gidiscuss ang'o to gin bese ok gin bese no bet gi South Africa no bet gi Kenya koro ginegotiate odwa ni en ko biro Ukraine ko ni weuru gik mutimogi ko kuweyo to biro neno gi wang'u mane kama Trump dwa na America otimo ang'owa odoge emomiyo gik mineno wachogi otimogi mondo oduok mbi mar Amerika cha mondo ka koro ji dwa chako loso gi Amerika tiloso kode e urea moro mamalo ok ni we are at the same level ni manyo neno ka ditiere Denmark osekone Denmark na bro kao Greenland Canada be wacho ni Canada bendo koni ka kodhi marach tu bro bedo part of America ineno odwa mnano duok mbi America cha mondo koro ka ji negotiate kode ka ji go kode mbaka tigo kode mbaka level mamalo ok level moro ma joka nyo wacho no kete ma udhi e negotiating table as equals superpower mane en cha emodwa no timo ang'owa oduoke to mane ma jo America bendo herene nikech giwacho ni they have lost a lot of